idwani tim kuri nyalo mana timo gi e buo mesa. Ero kamano. Wach mangima nyakora Mugajwang, chal marwa ka watenre kod pinje mamoko. Kenya ok nyal dak kachula, nyako timo ohala, nyako bed gi tudruok e yor mbetre gi pinje maoko. Eka koto wanyalo dago ngima e yo mowinjore kaka joma nie bwo piny ka nyakora Mugajwang. Upogore kod mano weche pod thoth ka. Riwruok ma bende duol kata agulu maduong' kata dero maduong' mar pesa mar IMF ochako sio kendo kod gund chike mamoko magiwacho ni piny owacho nyaka koro tigo e kinde ma koro loso finance bill mar 2024 kaka yo makende mata sirikal. IMF bende yande omiyo piny Kenya pesa mar konyo godo chenro mamoko bende ma onyalo dongorego makinde ka kinde. Magite biro ka ting' mapek biro chomo japiny ni usuru nyaka Kenya bende koro kasre yore gi mag choko. Roslyn, MTRS mar IMF giluongo ni midterm revenue strategy mane National Treasury ogolo kokalo kuom rating ma IMF no omiyo Kenya. Chal ka gima usuru ma wiyo yugno chal ka gima koro chomo Kenya tir kendo. Hapa no chima ne giwacho ni en 6th review mar Kenya mane giwacho ni gimedo wa pesa kendo gimiyo 160 billion. Koro wan more pesa to donjo. To pesa ni onego beni en spread for 3 years. To 3 years cutting any interest momiwa tena di 18%. Koro ing'iyo gigi tido gi penjri niya, sirikal ni kano donjo gi mokwongo ne giwacho ni ok gibi manyo gowi. Gibro neno kaka pesa mantiere gibro tiyogo. Sani gik taxes mane giketo osediyo jo Kenya kabisa. Sani koro kendo pesa mo miwa ni kineno conditions mane jo IMF oketonwa nyiso ni kendo sani pod nyaka wamany kendo kuonde moko mobro medo kendo usuru moko nikech pesa magidwaro ni mondo miwa yude kech ni neno kata ne giwacho ni king'iyo financial outlook mar Kenya target mar taxes manche giketonwa cha nok wayudo. Manyiso ni taxes manomednwa ka ne chalo mana ka drop in the ocean. Manyiso ni sani koro finance bill madhi biro ma 2024 dhi bedo kendo gi taxes mang'eny moingo machacha. Inya kata ido ni maybe kata pi mimodho sani koro ibro bedo tax. Koro wantiere kamaracha ahinya. Gido Reverend Provost Canon Sami Wainaina nowacho ni you cannot tax a country people to prosperity. Taparo ni kanye ma wan wachope. Nikech serikal ng'iyo ni nyaka gi tax jo piny mondo gi raise revenue kaka jo IMF gi World Bank otimango uketo conditions. To conditions go sebedo mang'eny nikech ne ntiere nyaka kata collapsing mar parastatals ginegi makata na neno kanyoro ne ntiere advertisement manokete mbui ni jo farmers mondo wachi deni magintiere godo. Taneno ka jichikre omor kabisa ni pesa dhiti mang'o adhi wuok. Pesa to bro wuok ndiyo. To gima nego ging'e ni ya sirikal dwani buge mag kembe go obed maler nikech gido bedo privatized. Koro sami privatize ing'e ni nyaki privatize ka buge timang'owa ler onge gowi. Koro mane kama wantiere. Koro gin jo mamiyi gi lwedo achiel to gikaw gang'owa gi lwedo machielo. Koro pesa to donjo ndiyo ni neno ka jo Central Bank of Kenya nowacho maber ni domestic borrowing ma wasechopo 5 trillion e domestic borrowing. Koro king'iyo magite tipenjri to koro kare wachung' kanye kaka piny. Nikech sani ka koro sani ni neno ka bedo gi slip nyocha wanyiero ka kowacho maber ni ng'ama yudo slip en crime mondo ibed ki yudo slip nikech slip no tinde king'iyo tido gi penjri ni titiyo kositiyo ne sirikal mar Kenya. Tapani koka sani dhi medre kendo gi taxes ma IMF oketogo. Ken